Kamoro mora maintie janeno mar LTN en otieno maber mana kaka nanyisi tok weche manyien wabiro dhi e studio mar ang'wen mondo wadhi nyime kod chenro mar kuku mar wach. Otieno ma kawuono wantiere e studio kendo wadwa twak achiel kachiel e grup ma bende ochung'ne konyo jogo eko ma gin mond liete kaachiel kod nyithindo mong'ere kaka nyithi kiye. Maendi e riwruok madwa wuoye ma bende ong'ere kaka SOW. Wadwa ng'eyo ni to en okang' mane ma oganda wa nyalo kawo mondo giyud konyruok ne grup machalo kamaendi to moloyo jogo eko ma gin mond liete kaachiel kod nyithind kiye mago eko moloyo mawuok e Luo Nyanza. Makelo ni chenro nieri an Jeff Lombaka. Ote mari ka in godo namboni malo kanyo ero Facebook Lolwe TV, Twitter to Dinga Olo kata at Lolwe TV. Otege kiduto wabiro soma achiel kachiel kwa dhi nyime kod chenro mar kuku mar wach. Abiro miyo wendo thuolo mosu onyiso kaunti ne nyinge kaeto wadhi nyime arwaki studio. Kamano Jeff. Mos oganda wa maneno TV mar Lolwe. Oganda ma Joluo erokamano kendo amor kendo duogo kuomuka. An nyinga en Patrick Okelo, county ma Siaya. To anie secretary mar Safeguard Orphans and Widows Savings and Credit Society Limited iluongo no SOW Sacco. Yes. Erokamano ahinya Patrick, ageno ni iselal miwuoro higanieri maendi e okang' mokwongo mwabede kodi higani nyaka nwachak 2016. Ma is the first time ma ichak idonjo e studio kaendi mondo walosi achiel kachiel ni to riwruok mochung'ne konyo joma mine ma gin mond liete kaachiel kod nyithi kiye dhi nade. Kunyiswa ni to SOW dhach e yo machalo nade. Jeff amor duogo kendo jopiny nogona si mang'eny ka gipuoyo tich mwatiyo. Jopiny mane gombo riwruok kodwa bende ne gibiro wachako tich kodgi kaachiel. So sani nitie gik moko madhi nyime on the ground ma wasechako bedo kwatimo kod jopiny. Mogik na lando negi wach marathon. Wa jopiny nowuok, Joluo wagni namor kode gine giwuok gibiro giringo. Kata kane onjelo yombo gi matin. To at least Jaluo wangni nobede namba 52. Namba 52 mane Jaluo yudo. Lakini kaka ne wasingo ne Jaluo mokwongo kata local runner mokwongo ne chule siling 50,000. Ng'ano noyudo mich mamare. To namor koro kuom sani tudruok ma wan go gi Athletics Kenya. Omiyo nitie camps mosebedo set aside. Mane Luo Nyanza ka. Miluongo na talent search ma search young athletes manyalo sprint nikech wang'eyo no mbele kanya sprinters ne wuok Luo Nyanza. Koro sani mano nitie dhi nyime. So pod wadhi nyime gi wachwa mar konyo mond liete mondo giwe kuyo en chiliel. Emomiyo ne wachako SOW Sacco. Nyithi kiye bende pod wamedo konyo gi kendo wamedo jiwo gi ni ok gin nyithi kiye ni hero margi to en osebiro oseyudore lakini koro watemo mondo wakonygi mondo realize their dreams. Iyudo ka nyithindo gi nyaka betiek school thoth gi sani osetieko school. Mano ber ahinya Patrick, agoni erokamano kiwacho ni nyaka unene nyithindo gi kiyo dhi nyime kod somo margi kata obedo nene giyudore ni gionge kod jonyuol margi. Wacho ni mond liete bende ok onego sik mana ka chwero pi wang'gi kinde ka kinde nyaka ging'e ni ngima nyalo dhi nyime kata obedo ni lalo janero ma bende idak godo. Kapok wadhi nyime matut nyisa ni to jogo eko matayo chenro mag SOW kata board members kata directors gin ng'a gini mondo kigo gandwa wach ni oyo Jeff gini wuoyo SOW to kwang'e ni to SOW nieri en joma taye gin joma chalo nade. SOW en migawo manochak gi Mama Sarah Obama. To Mama Sarah Obama ye patron ma SOW. Jogo ma tayo chenro, ane jata chenro maduong' e SOW kata programs manager. To nitie jo board members maluongo na advisory and policy makers. Men Peter Duorndier, Masato Nyango, Lucy, wan gi Martin Otieno na UK, gi joma moko mang'eyo nitie South Africa nyingi Urwenya matin. Mago jok ma policy makers mag SOW. To mago jok mose waluongo ni visionary leaders of SOW nikech gin mane gi dream ne gi seneno ka chandruok nitie Luo to ne gi come up with Safeguard Orphans and Widows mondo mi kani kiwinjo gi ka nyalo paro gi mana wacho mogik na wacho no sani ok odwa wach moro ni nyathi we are reducing the number of orphans because we want at least one parent to be surviving and be able to sustain the child so that we don't have the orphan.
Yes. Ero kama na nyago ni kama na joke wacho nyingi jama chalo Peter Oduor Ndier mano siep na kawangi doctor inyise ne an bende kawo kelo TV achoro ni mos osekawo kinde malach kapok ne gima dwani mondo penj ni to koro nyiso ni to en okang' mane ma oganda nyalo kawo mondo gidonji ng'ato winjo wakisani iri kama entie jomoko nitie Seme jomoko nitie Migori jomoko nitie Nairobi jomoko nitie Opogore wacho ni to wanyalo donjo e sowo e yo machalo ni procedures gin ang'ogi. Jeff aparo ni penjo no kuri penja kaka dhano nyalo ng'ato nyalo riwre gi donjo e sowo sako. Yes. Sowo sako ne kawachake mbele kanyo in 2014 manochake nonwang'o wachake nikech Sowo Sacco was an upgraded table banking ma women. Yeah. To ne wayudo ka table banking ne wasepuonjo kwa muda higni 5 au 6. To mine ne nyalo yudo konyruok lakini podi kony mar table banking ne kony ma limited to pesa machiegno ni mesa. Koro ka wan mine 50 ama members ma group ni 50. To ng'ato ogolo siling 10, moro ogolo 50, moro ogolo 200, moro ogolo siling 1,000. To in gi gombo in gi dich ma siling 2,000, anan gi dich ma siling 3,000. Pesa mo choko chieng'no inyalo yudo ken kata siling 5,000. To gombo mara osehingo siling 5,000, mari en siling 2,000. Koro ichako pogo pesa ni mathin, koro ne kenyala. Koro ne wariwo jogi ten kichukua kigelo kanyakla, bu upgrade. Tiyudo ka siling 5,000 joka nochoko siling 30,000 jogi ochoko siling 2,000 to soro 5,000 cha domo kamo 10,000 cha romo kamo koro ni upgrade to Sowo Savings and Credit Society Limited which is a registered and a legal entity. Yes. It's in legality iluonge ni person in its own. To Sowo Sacco notimo AGM mare mokwongo tarik 29 dwe mar 8 2015. Mane nitie joma nopuodhi kaka koro board members kaka chik mar mar Ministry of Corporate Development dwaro. Yeah. Jogi ne Peter Oduor Ndier, Jakom, John Malamba vice chairman, Masato Nyango treasurer, Patrick Okelo an noyiera kaka secretary general, Sam Onyango ne member, Mary Owiti ne member, Irene Ajwang ne member, Rose Juma ne member, Peter Odiang ne member. Nitie jogo manoyier kaka supervisory ma tijgi en cheko ama audit ni tij sako otim maber. Yes. Mano pogruok maduong' sana gi table banking. Table banking otim na auditing. Yeah. Nen James Odongo kaka chairman, Elizabeth Aoko kaka secretary kod Geoffrey Okal kaka treasurer mamargi. Koro ni penja kaka ng'ato nyalo join. Yes. Sowo Savings and Credit Society. Gik midwaro mondo ne join. Yes. Yes. Sowo Savings and Credit Society mbele ni ne wa lore ni mondo bed common bond mag jogo ma grube mag in associated gi Sowo. To with the time kaka ne wamedo grow kod kaka simbe mane wamedo yudo kod jogo mane wamedo dwaro kony ne wa amua ni mondo watomango wa yaw this common bond. Yes. Koro ng'ata nyalo join to donjo through a group that is existing in Sowo. These groups ginitie makogo namba mar office kata ken ng'ama bor to waboro miye namba paron kadhi bo TV kanyo. Kogoyo tiburo nyise group monyalo join machiegni kumentie. To donjo through that group to nyalo chiwo remittance mare ok ochuno nyaka obed Siaya. Onyalo chiwo remittance mare through lipa na M-Pesa. Aburo chiwo till number. Sani ne okwongo wacho ni ng'ato nyaka bed ng'ama mama. Lakini kwa nitie modho ng'ama dichuo bende seche moko weche richo go ng'ama mine be koro jogi tiwa rwako kaachiel jogi nyalo donjo. Koro wariwgi kaachiel mondo wakonyo ganda ni sani wa change vision wacho ni vision obed ni to empower communities for life, economically for life. Yes. Mondo kik ni kowe to lwar piny pangla. Obed gi dola ilwete, onyalo wuotho go maber. Koro ng'ato mayoyote man gi kitambulisho who is over 18 can join. Yes. From anywhere. Okochuno nyaka obed kata jaluo kende. Wan gi members mokuche. Wan gi members mawuok Bungoma ma Baloya. Wan gi members Moria. Yes, mawon Migori. Koro onge no waloro ni race. Onge no waloro ni religion. Manyiso ni so inyalo yudu kuonde ma e gwenge mage. Kedwa lero maler inyalo so wanyalo yudu kure. Offices ma Sowo Savings and Credit Society. Office to na Siaya Community Library ka culture. Yes. Kanye office wanitie. Yes. Mano kama nyalo yudu. Mane kuma office nge badu mora kama. Onge bat moro kama makanga to ngisino office ma Sowo Sacco neno kama mano miriambo. Wan mana gi jomiluongo no failed
people or field agents madhi failed kalore nikech koro kido kuma tie groups mag women mang'eny to kono nyaka wadwar jomo luong ni TOT trainers or trainers mondo wapuonjogi mondo gibende gisambaza wachno on products mag so kod kaka inyalo nyalo puonjre kungo nikech gima duong' savings and credit ne jogo yiero kisungni maber bi wacho ni saving monde koke di credit matin min go cha save kokia nyalo yudo credit yes to kodi puonje kungo makare ero kama nene Patrick aneno ka oboke noting'o kaendi nitiere dhok aneno kaendi nitiere cham aneno ka nitiere bende omenda nitiere gik mopogore gwen bende aneno ka nyiso ni to products giki kakore leronwa gi maber ng'enjonwa gi achiel kachiel nyiso ni products magu kakore nyisowa gi maler gin gik machalo nade products mag So Savings and Credit Society Limited ng'eny to kimia thuolo dwa lera achiel ariyo adek moko kaka ne wawacho ni wachako gi savings savings nitie savings aina ariyo SACCOs nigi share margi koro nitie saving miluongo ni share to nitie saving miluongo ni member deposit share en non-refundable non-withdrawable only transferable sama ng'ato wuok gudholuwa kaka nyalo lero mano lakini member deposit en sengo mowach ni minimum mare isoka minimum karach kabisa to dwe ka dwe nyaka at least ng'ato gol siling 100 mano karach kabisa temo koro kwa go kwana 500 kipogo gudalo 30 onego be ni kano chiegni siling 22 pile ka pile kinyago ribi manri kabisa 22 nyalo yudo ama ena 22 ama 18 18 nikech 20 bro dhi siling 600 ena 18 ena 18 to meno minimum saving you at least save 500 shillings but okolori ni kiyudo siling milion achiel kore ka kanye yudo loto okinyalo save mano waluongo no deposit nitie moko mwaluongo no short term deposit member deposit is not withdrawable eno kinyal biro kichopo biro ne idwa ne koro ni ne bwana an koro aneno kaka wuono wecho dia kumia siling 10,000 kanyo miya siling 8,000 adhi alogo chenro ni abodhi nyime mano da en iduoko nigo mana seche miwuok iluongo no non refundable non withdrawable but refundable upon resignation seche miwuok tindiko no resignation letter mawacho to an koro aneno kadwa dhi because of ABCD pesa nacha koro duok na uru to ang'iyo no pesa ni chan rom nade to in gi loans ma rom nade to wagoyo gi tinwongo moduoko ni duoko ni mani luongo no member deposit nitie moko moluongo no short term savings short term savings gin mag special occasion or for a specific function iyudo ka ng'ato nyalo save for Christmas ng'ato nyalo save nikech odwa dhi nyuomo jaode jopiny osega jaodi osega bedo ka wacho ni oyo no in pok waneni maler siji ang'o dala wapok ong'eyi to nyalo wacho wakan siling 1,000 koromo December adhi ama janyuol nyalo save because of school fees kan 500 koromo January to en 3,000 machulo ngo nyathine school fees mago luongo ni short term savings wadonj kore e hola mamit ni ji kabisa nikech ji ng'ato bo biro to dwaro hola namba 1 nyaka wach ni mondo mi qualify hola you must have been a member nyaka bed ni sebedo member for at least 6 months dwe auchiel to dwe auchiel gi you've been saving regularly means ni isega bedo kigolo 500 nicha dwe ka dwe makokadho winja Jeff maler 500 nicha kata ye minimum isega bedo kigole makokalo ok ni rit ne na donjo January ichulo 500 tirito boromo dwe mara auchiel tibiro nang siling 7,000 na dwaro loan ma siling 21 na nasebedo member oyo nakichudi dwe ka dwe nitie sama ng'ato donjo ichulo siling 200 mar registration for mi passbook makwar maparo ni bo nyiso gi e picha kanyo passbook makwar no wandike every month ama daily according to the way you are saving emomiyo sama or pesa till number to ndiko namba ni ndiko nyingi ma onge pesa no nyalo bedo mang'ato koro loan you only qualify from the 6th month loans waduto interest rate
chako from 6% per annum to giki 12% per annum. Onge loan mohingo 12% per annum. And all of them are on a reducing balance. You know, you are the cheapest credit facility in the country. The cheapest credit facility in the country. Onge kaminya lo yudo loan with 6% per annum. Onge kaminya lo yudo loan with 12% per annum. Ibo the SACCOs the table do 15%, 18%, 17. Bank ibo do 24, 26, 20. The cheapest is 20. Loan wa mokwongo. Main loan maduong mogik. Yes. Waluonge na agribusiness loan mane kaka wamiye. Mondo bed in tandem go programs mag sow nikech sow SACCO en nyathi sow. So has a policy mogi believe ni ka ng'ato yieng to pinyo yieng to tuo bedo maonge. Yes. Omiyo ka ji nyalo bedo ni nyalo loko ohala ma pur gitime ina mana ma pur gichiemo bedo mang'eny to tuo dhi bedo maonge, dhaw dhi bedo maonge, ukimi wadhi duoko piny, thoe bi wadwoko piny. Omiyo agribusiness loan en wachiwe to a maximum of 10 million. 10 million. To chik ne wacho ni nyaka ibed ni for a maximum period of 48 months, to nyaka bed ni member osegolo at least 3.5 million. That means that loan is 3 times your savings. That loan must be fully guaranteed, and it must also nyaka bed accompanied with documentation mangiso ohala midwa dhi loko, nikech nitie ng'ato nyalo tuchi go plan mar pidho rech to kong'eyo. Koro koyudo kisomo proposal mare mondiko to yudo ka ok nyala. Koro kanyo pod bende wan gi jowatuon gi tudruok. Wanyise na waseneno gombo ma chunyi, lakini kage ka itimo makosa wadwa tudi gi jok manyalo mondo mi gini kiko fail. Gini kiko fail. So savings and credit cooperative society wako groups to kwa milone group. Wamiyo loan an individual nikech gombo mari gi gombo maro kugore. Wan gi loan number ariyo miluongo ni jijenge loan. En English word and development loan. En odhi nyaka million 6. Na minyalo gero rigo. Igero rigo. Kata to bende chule for 48 months. Yes. Weche ne moko chalo gi mamaka. 3 times your shares, interest reducing, interest mare en at 8% per annum. Moro chen 6% per annum. 10 million at 6% per annum ng'anyalo mi. Mano ber. Onge. Mano en gima ber. Kwa dhi loan machielo, tie loan mwaluongo ni Marisha loan ma en ma ji mang'eny ohere ahinya. Marisha. En ma ji ohere. Nikech ji yudo ka kila ng'ato sechako gire moro matin. Yes. Apidho dhiang', apidho gwen, apidho ang'o. To weche loya ka. To gibiro mara mingi abet gumina gi piny. Gi jok ma jodongo gi piny. An ma abet awuoyo kodgi to ajapidho gweno Jeff na ng'isi. Yes. Koro puonjo gi kendo. Puonjo gi ng'isi ka idhi timo makosa, ketimo makosa. Koro en magero gi misechako. Ok en ni kawe ni jakidhi chako kode gimo. En igero kode gi misechako. Mondo mi idide. En maximum mare en siling 750,000. Akiaka 50,000. Akiaka kiwacho mano gudhuluo. Mano giwinjo joluo joma riek gin ng'eyo weche. 750,000 en gima ber. Ging'e maber. Alafu maximum period mare en dwe 36 not 34. Loan nyaka bed shares nyaka bed at least 3 times. Ma kokele kanyo to biro bedo kelo 750. Nyaka guarantor bedie. Guarantors gi ng'ato golo e grube. Okanyal biro kawo in ja group A anan ja group B. Okanyal kawo ja group A no bio bed group. Koro jomong'eya gin jo gruba. Koro nyaka giwuog e group. Nyaka giwuog e group. Alafu nitie machielo moluongo ni product loan ma bende ibo nyiso ji kanyo kaka en gima ji ohero. En ok mi pesa. Oyo kwa mimi. Kidwaro pidho gwen tidwaro no nyieo ni nyigwen to nyithi gwen emo nyieo ni. En gima idwaro no emi nyieo. Kidwaro pidho dhok timido. Dhiang'. Kidwaro koro mi gima idwaro. Gima idwaro no emi. Idwaro yaw duka ti yaw duka. We just equate it to the value. Apane mano ema ber na mugi.
Kecho omenda to samoro komiyo oganda wacho. To benda jago samoro pachgi lokore ka giseyudo. Pesa to jawacho gi ng'ato. Pesa wacho gi ng'ato Jeff. Pesa gonya gamba kama kiwuok ka dhi chopo e duka kacha to pesa osewacho weche lokore. Yes. En wachiwo kod gik machalo kaka biogas plants. Yes. Solar, installation of solar facilities, and loso nguji greenhouses. Fully equipped greenhouse. Man gi kila kitu. Ma ini chako mna rito to mango. Yudo pesa. Aneno ka oganda temo ywato la gino ni ka iwuok e studio tibro winjo ne to oganda gi eki dwaro ne mondo kony je yo machalo nade. Yes. Mano sa. Nitie loan machielo mwaluongo ni special loan. En kaka weche ne dhi kodi marach to kore dwaro ni waluonga ni emergency loan. Kino luonga ni special loan. En obedo processed within 24 hours. Ka in gi weche momaki matin. Makalo samoro in ga chier nade wacho koro matimra. Ma indi bende nyalo miyi. Nyalo miyi. Nyalo biro kisebedo member 6 months biro kichoko to iwacho ni gi tabu ni konyawu kama itikoni. Yes. Maonge wach mo. Mano 24 months. En imiyi nyaka 200,000. After becoming a member. Yes. To gima sako kapok atieko product. Yes. Gima miye mor gugu sako. Sako ka shares ni romo 3 times. Loans makora sai kwa na bichi. You can have 3 times. You can have loan number 1 which is agribusiness. You can have loan 2 which is jijenge loan. Inyalo bedo gu loan 3 which is emarisha. Inyalo bedo gu product loan. Inyalo kawo loan git. Ola gite. Te. So long as your share is 3 times. To pod in capacity machulo. Pod in capacity machulo. Ok ni koro kanyise kawo agribusiness. To weche koro di to kinyalo kawo special. Inyalo kawo special. Mano kuma sako ani kuma opogre gi mang'eny. Kendo mwaluongo ni empowerment for life. Jogo mose benefit. Maka chiwo testimonies gi boneno. Bo nyisi ni baba wanto wasewuok. Kata yo matin. Nitie hola makoro adwa dumo moko gi nitie hola moro mamet sana masani en mathum were instant. Iluonge ni advance. Advance en hola mwamiyo mon ma johala johanda bedo jo apiko. Jo grube mago man piny kanyogo. En ikawe kinchiro tibiri kawo siling 5,000 kawuono. Wami ndala berio. Yes. Maduoko pesa no. Koro kawo siling 5,000 duoko go siling 500 tabo na kanye. Ikawo iduoke gi siling 500. Timi go sechego. Sano. Ok ni rito no kino mi kin sechego. Ini biro tikawo form ni tedhi chino. Mama chalo no waro dhok inyalo kawo 5,000 tedhi waro diek mokaria. Tedhi uso to iduoko mana pesa ne giwie matin. Tin to modong tedhi go wala mari. Wala tedhi go. Mano en loan masani ji ohero sana. Nikech giwacho ni pesa biro machiegni kodgi. To nge kako jalo nindo kech to konyalo dhi kwelo. To ng'eyo kaka nyalo loso pesa. Tikawo pesa ni tidego e dho wath tiwaro rech titeri si chiro. Iseloko rech pesa tiduoko hola mani holo to pesa ni tidego ot. Mano gima watimo kabisa kendo ayudo ka koro okonyo ji. Ene me ji ohere. Nikech moro ni dwaro yware kodi dwe 48 chop kama makori ol lakini ma dala biro dok kitiyo kode maber en mana dala biro kitiyo kode maber gima nyako nyis joka nyanam hola en gima ber samoro bende hola biro marach luwore gi kaka oganda watiyo kodgi watemo jo oganda waluoro weche mag hola kani winjo tiwacho chino wacho ni jo luoro weche mag loan loan ma ng'ato nyalo gero go tinyalo mana gero kode ka in ng'at mong'eyo kaka idwa tiyo kod omenda nyiri ma indio kendo omenda ma community dhi nyiewo godo thum maduong' iketi idhi nyiewo godo TV keti chak neno mpira mano ero konyal konyi makare hola konyi mana kaluwore kod kaka itiyo kode Patrick aneno ka wadhi matek bro sa aneno ka ok dhi kod omenda niso ne to omenda nyiri wanyalo golo nade how do we contribute kadwa donjo e so how do you contribute? Yes. Kidwa donje so ok ochuno nyaka ibisi aya. Sani nitie yore mang'eny mag tudruok. Nitie jogo man gi emails in your specific areas. Gimi luongo no membership form. The email to download to sign. To oronwa. Then kwase accept to chulo siling 200 mi ore till number 507299. 507299. Sami ore till number. Till number no and buy goods. Not lipa na M-Pesa, buy goods. Or pay bills. Or not pay bill. To obongisi nying so Savings and Credit Cooperative Society Limited.
to mano registration money. Kosebiro to ibo orni passbook. Koro kanyo ichako timo remittance through the same till number. At least idwe nyaka ng'ato gol siling 500. Wan go fill the forms magwa ma seche mi oro to wag cheko statement ma till number tijaso ni e computer korwa e office. Isay contribute. Sama kodi chiwo application mari ma loan to wanena na ne computer. We don't have to bring us your passbook. Mane kaka inyalo golo menda mayot kaito idonjere kamano. Yes. Batri koro nyisane kwati ko nyisane to nitiere oganda ma bende gin ok gin achiel kuom josomo. Nyisane gito giro konyruok e machalo nade ko tinore kod riwruok nyiri mar somo. Maloyo jogo eko man machiegni kod apis mar mag siasa. Sama uketo weche mag romo machalo kaka ng'wech marathon makaka nikech chien kocha. Jeff, dhano to osebedo ka benefit nikech seche ma wan gi ng'wech kaka the first time ne first lady obiro. Yes. Piny opong' piny owuo. Jaus niang' chieno niang' orumo kuome. Jaus soda orumo bodhi owaro moko. Ng'ano man go hotel, ji opong' hotel ma chapat orumo e gweng'. Chapat mitedo mokwan go jin chapat makor gi Jeff, chapat makor gi Patrick, chapat abiriyo ji ma ji ng'iewo ka. Chapat oted borumo. Omiyo jogi benefit. Seche ma waloso these activities modhi on the ground. Tiyudo ka jogi nigi actually we call it immediate benefit nikech ohel ni jomo yawo ohel ni kanyo tete. The uso. The community bende bedo exposed in other cultures. Nikech seche ma ulore as a community ma okurwa ko welo ukia gima dhi nyime seche ma ng'ama chielo biro ka buchako wacho kod achiel ariyo adek to wi yawre bedo ga paro kara jo gibe timo gima kama. To karon be wanyalo timo kaka gini wanyalo tero kocha ng'ato biro bune gimo koru ko bucha go monu kelno gino nitie kunyalo tudre mago gik ma yawo communities. And in the other one is tourism. Nyango makogelo is a tourist center. Kichopo biro mu gidani bigo picha achiel kode tingen in your history books ibende koni romo dan president ma Kenya, dan president ma US ma America. So oken gima yota ahinya ni buru wacho ni wuku kogelo michuma kiromo gidani. Koro ji benefit so much. Patrick, ageno ni watieko neno ka chien koja chande dayo no ywak ni joluo gin jok mohero kungo kendo maendi e wach maduoko wachien. Ageno ni magi e chenro mabende dayo oyaw Ang'eyo ni so tenore kod Mama Sarah Obama. Mano gima ang'eyo ni sebedo kinsa kinde ka kinde kendo ang'eyo magi gin chenro mabende oketi mondo konyo oganda wa mondo wagero oganda wa mawuok e Luo Nyanza. Ka un joma dwani mondo gere kamoro amora ma intiere wawacho no pile ni en riwruok achiel kod bede grupo machalo kaka sako igolo omenda matin kawuono konyi kinya konyo machielo mano e kaka oganda konyore. Mionge kod wach moro amora matami donjo e riwruok mar so Patrick namba ni ringo piny kanyo namba uringo piny kanyo ageno ni oganda duto moro gochono ubro wuoyo kodgi kaka joso mondo giyude ni to ginyalo yudo konyruok e machalo nade. Erokamano ja. Wachni mogik. Wachna mogik anyalo kwayo ng'ata ma chunye gombo donjo e riwruok mar Sowo Sacco. Kaka inyalo join wasenyisi namba ne kanyo nyalo goyo sime lakini akwayo ni seche moko ji gona sime tane ndara seche moko ji gona sime tini training kioro SMS yot na moloyo anyalo gocho dit nikech ioro SMS tingisa nyingi kumintie tingisa kure abo goni sim tabo ng'isi kaka inyalo yudo kony mapiyo kod kaka inyalo joinwa mano tanyalo aita kwayo dani osebedo ka yuwa kaka Jeff wacho ka ni joluo oluoro gimiluongo no kungo. Asebedo ka tiyo gi jowa ma jo Central kwa muda e wach mar SACCOS. Jogo kungo kendo jogo yudo hola to jogo dongo. To ka giluoro hola en hola gi chulo. Wawacho no save regularly, borrow wisely and pay promptly. Kikiwe hola kade bichop kuro kuma kuro do no pay kuro dei odei kuro lokre gima kuro kineno jitito ingon gine na hola te holo and use for the intended purpose sama podo liete wino ya koditiyo to kiwe kaka na wacho motelo kan pesa go kod ng'ato wa pesa miya paro moro seche mi yonge kode to wileo to sama yo da kama kodi chako wacho na be chiemo ndi jombare hiyo wayude gweno moro ka bul nyanga ne ni be ncha kwa la moro ka bang'e ngene se pungusa pesa mane kwa
Koro kidhi timo gima ne dwaro to ok nyalre. Kidwa ringo nikoch makore idwa pay. Idwa pay. Kore ringo kone. Ti kode gima ne dwaro cha mondo ibed gi gima iluongo ni contingency minyalo kaka inyalo konyri iye ka seche moko weche kech ohala nitie seche malo gi piny mago gima ng'e to nyaka ing'e sani chal nade wapuonji kaka idil kode tichula pesa ne. Erokamano ahinya. Agoni erokamano duong' ahinya Patrick kuom chopo e studio otieno ma kawuono ne maendi ne watemo rango achiel kachiel kaka wanyalo gero oganda mawuok Nyanza. Onyiso ni nyaka joma moko mawuok Nyanza bende osebedo ka chokore achiel kachiel e riwruok mar SOO. Koro ka in jalno ma bende ne sia jok ma Nyanza duto koro ni mondo konyruok digeri ng'at achiel. Unyalo mana geroru ka un e group ma bende interest rate kata medruok mare ni piny mokalo. Kidhi e bengi do ka medruok nitiere 17%, 20%, 25%. Maendi medruok mare ok okalo 12% e higa achiel. Mano ero en kungo ma an kaka Jefolo nyalo jiwi ni idonji achiel kachiel mondo mi konyri kaka jalno ero mawuok e Luo Nyanza. Nyako chakwa kendo. Maendi en kuku mar wach. Agoni erokamano maduong' mokalo Patrick. Kidok e ot chop maber. Nyako chak waduogi gino ni oganda biro biro mondo uriw kendo umed konyogi mawuok e Luo Nyanza. Erokamano.